Kawadhi nyime, kweth japiko mawuok South Kaboch kar chung bura mandhiwa e bori riwruok margi mong'ere kaka NASA CBO nuwuok oko mar konyo e ting'o malo rang'iny mar somo e gwengego kaluwore gi chenro ma gidhigo nyime mar chulo school fees ne jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma ochan. Riwruogno ne jobodaboda ochako higa mag 2011 kendo achiel kuom chenro mag dongruok ma gitimo en jiwo sombo jopuonjre ma somo e skunde mag sekondari, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Joapikogo osebedo ka solo omenda gin giwegi e riwruok margino ka bende chenro mag arambe bende giloso mar bugo chenro ma gin go mar chulo school fees ne jopuonjre ma ok nyal yudo kaka somo e yo mayot. Nitiere nyithindo moko ma ok onyalo. Koro ne wabiro in terms mag boda mondo wariwre wayud yo mwanyalo konyo godo nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. Higa mokalo ne wagoyo arambe kendo ne watero nyithindo 100 e skul. Gisani ne wago arambe ne nyithindo 160. Nyithindo gisomo e secondary, wantie nyaka gi jo college, nyaka gi jo university bende wantiere godo. Rubni osebedo ka neno ka dang' okonywa kabisa nikech allocations mag county bursary gi national bursary ma en constituency weyo nyithindo moko oko. Kaeto nitie sama politicians josiasa donjore koripenjo ni ng'ani be ne en kodwa. Koro nyithindo gi kodong' oko to challenge bedo. Sama nyathi manyako bedo oko iriembe to duogo ema joma chuo yude. The entire government, especially joma chalo kaka jo county nyaka warriors magwa o chip in mondo wakony nyithindo manidi. Kalore gi support magimiyowa financially, an gadier ni somo marwa dhi mbele maber kendo wabiro tiyo matek mondo wamorgi.